Kwa kanyo ni migao mar omenda koro keto fuongruok ne jood bura bang' yango ni omenda mag CDF ibiro chak chwalo ka sani lalruok ne pod itimo e kind migao no gi apis mar Attorney General men Justin Muturi. E report ma ochwal ne od bura migao mar omenda wacho ni giikore mar chiwo omenda no ni mar aguch CDF poni Attorney General ochiwo ler mar puodho chenro no ma ok bidhi ataro gi chik ma yando gol gi doho mar kwedo CDF. Report mar migao mar omenda lero ni kuonde ute bura duto 290 owinjore oyud omenda ma ka oriw to romo siling bilion 44.2 e iko omenda ma ochakore dwe mar auchiel higa mwantiere ni. National Treasury has therefore requested for the legal opinion of the Attorney General on this matter, and in particular the implication of the Supreme Court decision on the utilization of NGCDF budget for the financial year 2022-2023. The National Treasury has, however, not received feedback from the Office of the Attorney General. Finally, subject to the legal advice from the Office of the Attorney General, the National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week, effective the week starting 21st November 2022. That statement, Honorable Speaker, is from the CS National Treasury.